Okeyo, Ramogi TV. Wadhiene weche mag ndara. Report mar duol mar NTSA yango ni masira mar apaya pod hinyo jowuoth tielo kod joti kod apiko e pacho kaendi. Report no kata kamano oyango ni kwan ji mosewito ngimagi e masira mar apaya kochakore dwe mar achiel higani odok piny kipimo gi higa mokalo. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyowa ler mar wachni. Report mar duol mar NTSA yango ni kwan mar joma osewito ngimagi e piny ma pacho ka kochakore dwe mokwongo nyaka sani mano higani odok chien kod atamalo 4 kipimo gi kwan jogo mane tho higa mokalo sama chal kama. Lipod no wacho ni ji 1679 osewito ngimagi ka jowuoth tielo ema otelo kod ji 571 kiluwe kod joriemb apiko ma kwan gi gin 449. We've noted a decrease of about 4%. The number of fatalities this particular year is slightly lower than last year. So we have about 100 difference in reduction. So we have that translates to around 4.4%. As per these statistics, about 35% plus are the vulnerable road users. Kalore gi masiche mag apini NTSA koro riwore kod counties 10 pacho ka e chako chenro mar duoko chien kwan joma tho e ndara. We have 10 counties represented, starting off from Mombasa, up through Makueni, Machakos, Kajiado, Kiambu, through Nairobi, up through Nakuru, Kericho, Kakamega, and Kisumu. So basically, we are targeting the counties along the A8 and the A104, where we have got the largest number of fatalities usually recorded through some of the black spot management areas, for example, the Salga area that is renowned. Kane oloso e romo mano kelo kamoro achiel jokanyo migawo mar yore wuoth kod apeyni, jatatije maduong' mar NTSA George Njau wacho ni gisemedo ranyisi ya peyni makonyo tayo joriembo kasani gisechako chenro mar tiyo gi lony manyasani bende e tayo yore wuoth. Where we have now integrated with speed limit vendors to be able to now digitally track the PSV as a calming measure of speed across the board. So this is part of the measures that we're doing, and we are planning to at least finish the integration within the next couple of weeks. Eromo na oganda duto matiyo gi apeyni mapacho ka ojiw mondo obed akicha kendo nywak lwedo e kedo gi masiche mag apeyni. Simpros Okinda, Ramogi TV. Haya kwa ndara kanyo to dhiene yue